Ndalo ariyo motelo ne od bura mar Senate goyo ombulu ewi paro mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, chenro mar goyo debe ne joma dhi kawo kare osechako mako mach. Moko kuom nyinge moselieki gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod ogaye mar jotend migepe miluongo ni Musalia Mudavadi. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, siasa mag masawa ma ugwe kod masawa mag yimbo bende sani koro pek ewi gwelo, gwelo ng'ato madhi kawo kar Gachagua ponono ni od bura mar Senate ogole oko jumani. Ka ochwe to omwomore. Bugo mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo bedo matut bang' doho mamalo wito oko bura mar 24 mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Ng'eto mar Justice Chacha Mwita mar weyo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo bura mar golo Gachagua e apisi koro oyawo yo mar gwelo jatelo madhi kawo kare poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Kata ka bura ma kamano pok ochakore e nyim od bura mar Senate chieng' tich adek jumani, siasa mag jatelo madhi kawo kar Gachagua osechako mako mach. Moko kuom jotelo manyalo dhi kawo lemo mar Rigathi Gachagua gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Motelo ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mtusi pedho paro mar golo Gachagua e apisi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ne ni ong'ala manyime mar bedo jalup jatend piny Kenya mar 13 lemo mane obaye e yiero mar 2022. Profesa Kindiki bende ne oyudo sir maduong' bang' jo od bura mohewo 40 mawuok e gwenge mag Masawa, MCAs mag gwengego kod jodongo mohewo 2,000 mag gwenge mag Masawa wacho gi duol achiel ni en ema odhi bedo jaloso margi e weche mag siasa. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Kata kamano, luoro moko nitiere ni Kindiki onge kod mbi mar siasa oko mar kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi, gino ma omiyo ok oromo bedo ogai mar gwenge duto mag Masawa. Moko kuom jonon siasa bende wacho ni gwenge mag imbo mar Masawa kaka Kiambu, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a ok dhi rwako gi mor gwelo mar Profesa Kithure Kindiki nikech owuok e Masawa ma Ugwe. Josiasa mag imbo mar Masawa neno ni lemo ma kamano onego odwoknegi kaluwore ni Rigathi Gachagua wuok e gwenge mag imbo mar Masawa. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Masawa ma ineno gin gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Waiguru nenore ka jatelo manie thuolo maber mar kawo lemo ma kamano kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto e kinde mokalo ni duond bura mar UDA dhi chiwo lemo mar jalup jatend piny ne jatelo ma Wakeini. When Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Waiguru bende ne oyudo sir maduong' kowuok kuom gavana ma Wakeini kod josiasa ma Wakeini. Nyong'ong bende menyo Irungu Kang'ata kaluwore gi telo mare e kaunti ma Murang'a ma omiyo kaunti ma Murang'a en achiel kuom counties ma osechoko osuru mamalo e pacho kae mangima. Jonon siasa bende neno ni yo maber mar jatend piny William Ruto hoyo jodak mag kaunti ma Nyeri en duoko lemo ma kamano e kauntino. Achiel kuom nyinge ma osegol e kaunti ma Nyeri en jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe ne en achiel kuom josiasa mane en kod mbi maduong' e kinde loch mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel gi yo mane otayogo migawo mar thieth e kinde muoch mar midhusi mar korona. Ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende nyalo dok e lemo ma kamano, lemo mane omako kind higa mar 2002 kod higa mar 2003. Oganda jo Kenya koro oketo wang'gi mar neno ng'at ma jatend piny William Ruto dhi gwelo mar kawo kar Geoffrey Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo